nini yoyote. Jonyuol mawuok e gwenge man Timaru, Kuria East County ma Migori jiwo somb nyithindo manyiri kaka yonoero mar kedo kod nyange mar nyiri e gwengego. Jod bura ma Kuria East Kitayama Maisori osiemo joma pod dhi nyime kod nyange mar nyiri kokwayo sir mar somo ne jopuonjre ma ochan. Jatelo no ne lose kinde mabende ni pogo basari ne jopuonjre 184 manotimo maber e piny mar higa mokalo. Aluora ma Kuria osebedo ka kedo kod nyange mag nyiri ka mano makoro ijiwo kod moko kuom jonyuol manyochopo yudo sir ne nyithindgi. Inapatikana kwa primary school. Jozi. Unapokuwa wewe ndio umeolewa katika nyumba mama ambaye wewe ni shubafu, watoto watasoma vizuri. Kwa hivyo tunaomba tu wasichana wetu wapate kuona ile mfano ambaye hata wasichana wengine wamefaulu ambao wachapita FGM na ukweli wote wamefaulu na Mungu anaendelea kuwatetea katika maisha yao. Hiyo pesa ya NGO wanazunguka na magari makubwa hapa. Wanatapeli wazungu pale kwamba wanapigana na tohara ya wasichana. Hiyo pesa ije hapa itusaidie katika masomo ya watoto wetu.